Mane weche mabende timore e Lura County ma Kisumu bende ni jodak mawuok e boma ma Kisumu koro to oseyo mokalo jalup ker ma pacho kaendi Laktar William Ruto kuom siko dondore kaachiel kod wacho weche mabende ok odhi kare ne ker Uhuru Kenyatta. Ka giloso kod od fwambo marwa mar Lolwe Tv e chuny boma ma Kisumu, jodak go eko kotelnegi kod migosi Erika Kelo oyango ni tim makamano ero nyiso kata tim makamano ero nyiso kido maracha ne ng'ato mabende ni kod gombo mar bedo jatelo e pachoka, kendo kwayo migepe matayo weche go eko mag yiero mondo ka okang' ne jalup ker kod jotelo mawacho weche ma ok odhi kare e kindegi eki makoro yiero maduong' e pachoka endi to kayo machiegni. Komachielo bende okwayo oganda joluo mondo owuog oko kar romgi mondo gidhigo kura ne moluor Raila Odinga kod jogo mane owal kod otiko mar ODM e yiero madundo kata nominations mabe notim e dwe mar Ang'wen e pacho kaendi. Wach makamaendi ojiw kodaka migosi Jobo Mari mabende oseyo mokalo oganda matiyo kod mbui e yor wacho weche mag akwede manyalo biro kelo tulo tok yiero ma tarik 9 mar dweni eri, ka okwayo rowere mondo kik yie ti kodgi e yore mag kelo tulo ahinya motenore kod yiero maduong' mabiro e juma manyien. Ywaruok mar Deputy President Ruto gi ker moluor Uhuru Kenyatta ok en gima ber. Onyiso jo Kenya ni Ruto ok en ng'ama nigi luor. Kata mana dala ka in gi babau tinyama nyathi, ka in gi wach moro miparo ni babo tiyo marach, to nyaka ibed ng'ama nigi discipline milu yore moko man gi luor mondo wuogi baba ubed gi diplomacy kaka jodala. Omiyo wan kaka joluo gi an kaka ja ODM member anyalo wacho ni Ruto nigi personal issue gi President Uhuru Kenyatta, nikech mokwongo Uhuru onge debe. Ruto is competing Raila for presidency, not Uhuru. As Kenyans and as communities, we have united, we should not go behind. Uhuru Kenyatta is emphasizing in the pain, Raila is emphasizing on unity. Without unity in purpose, then there is nothing that we will move. Koro, I'm urging our leaders, Asau, Kenyans is bigger than any other person. Wawere urugi incitements, wawere urugi hate speech, waere, wabed united. Kura ni dhibiro, jidhigoe, to we will still have another Kenya. Koro gimanya kwage, gi maintain peace, to gi preach peace. Because with that, we will have a united country. Mokwongo, biro mar Raila Odinga biro unify joluo mondo go kura e one basket. Mar ariyo, baba biro mondo mi turnout obed malo. This time round ok wadwa ni ng'ata man gi kura odong' moko go kura, nikech kaka ung'eyo ni kura koponi owuok gi majin matin e kind ng'ama oyombo gi jalupne ema weche bedega. Omiyo turnout nyaka bed malo kabisa. Biro mar baba is very important nikech weche mawuok kon gi koni, jomoko wacho ni ng'adi nywandi. Language no is very strange to us kaka jo party. Omiyo baba kadhi kawo piny to dwaro foot soldiers ge modhi tiyogo, to foot soldiers mag baba gin jo ODM. Koro baba biro Kisumu gi Luoland mondo rejuvenate, omed muya e kwayo mare ni ka jo luo yie to gone kura to gone gi jogene.